mano ma Ugunja. Okinyi makawuono Steve Biko nyaka sani ochal nade dakika osekalo 20 tok saa 12 mar okinyi makawuono. Bende ji osewuok oko mano mar go ombulu. Intiere kanyo Sigombre, Sidindi, koso intiere Ugunja ward. Kawuono kama intiere kanyo ochal nade okinyi ni? Steve Biko kinyalo mana winjo inyamiyo achal mar wach kar chungo bura ma Ugunja okinyi ni. Erokamano ahinya Cleophas, awinjo maber kowuok e skul kata kar tiegruok neri ma Nyasanda mayudre Ugunja kaeri. Kama eri en achiel kuom kuonde luto ombulu go eko ma yudre e kar chung'o bura neri ma Ugunja. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' nero ma jopiny osebedo ka rito ahinya kaeri mar yudo thuolo mar yiero jatendgi kata jaod burano ero mabiro tayogi ka lak saa 12:04 mar okinyi masani ni eri. Cleophas, presiding officer makaeni noyudo thuolo mar ikono jopiny ni chenro koro chakore ayanga kendo koro yienegi mar donjo kaeri mondo mi gichak luto ombulu. Ka bende nyaka gie sani e kar tiegruok neri ma Nyasanda waneno ka kwan donjo jogo mabiro kaeni mondo mi luto ombulu en kwan ma kidam ka mana kinyalo neno batha kaeri kaka ja picha mara nyalo nyisi kaeri. Nitie nyaka sani jogo eko ma ne nie line kaendi osetieko luto ombulu margi kendo koro jogo eko mantie kata presiding officer kod karende kaeri rita mondo mi jopiny omol kaeri mondo mi luto ombulu. Ka bende ka gidonjo kaeri maeri kama gibiro bede ka gichopo kaeri, mano e masin ma nyiso kata macheko godo ka bende ng'ato nie system mar go kura. Ka nyaka gie sani wuoyo achiel odonjo kaeri kendo dhi mbele gi go kura. Ka odiochieng' manyoro returning officer ma Ugunja kaeri mano Dennis Omer nonyisowa kata nolero ni chenro ni eri dhi makare ka jogo eko masin ni eri dhi ng'udho lwetgi ibiro ti kod yorno ero mar menyo suchgi mondo mi ong'i ka bende gin e system. Ka bende nowacho ni mana jogo eko kende mantiere system ema dhi yudo thuolo mar luto ombulu kaeri. Cleophas, ka bende kaeri kar chung'o bura eri ma Ugunja ni kod joluto ombulu maromo 60,114. Koro mana kachiel koro ang'nwa mana bedo kaeni mondo mi wanyis ni to chenro ne dhi nade ka mana gi nyaka sani eri mane kaka chalo e kar tiegruok neri ma Nyasanda. Ka bende security bende kata weche mag arita kwe ored mokalo kaeri ka obila nitiere ka kendo ne gichopo chon mar neno ni chenro ni eri otim e yo makare kendo e yor kwe. Cleophas. Steve Biko, weche thoth mantiere kar kanyo to gin penjo maloyo duoko ma wantiere godo kar kata ngino mondo mwadhi bele kangi mara ang'ina bende kuonde mamoko ka jopiny osechako wuok oko